Kendo nyakwar Mgajwang'ayo kaachiel kuom rawere wacho ni to ere gimomiyo en obedo piny pok noparo nonya kwako yien mowuore kod. Haya. Machielo en ni jatend duol marango rech gi gik mantiere e pi Dr. Paul Orina dwaro jolupo mondo mi oket ler e kinde ma gilupo kendo loso rech mar mondo mi omed nengogi. Kane oloso nyasi mar pogo rech matindo ne jolupo e gweng' ma Kibokoni mantie kaunti ma Kilifi, Orina olero ni moko kuom jolupo kinde mathoth yudo lal kaluwore gi kaka girito rech magigolo e nam mang'enyne ok rit maler kendo duoko nengo mar rech go piny kendo nyalo mana kata hinyo ji machame. Kuna ile process ambayo inaitwa kuvua, kutayarisha ule samaki aelekee sokoni, awe katika hali aliyokuwa nayo kwenye maji, na hiyo ni process muhimu sana, na sisi kama watafiti tumechukua muda wetu kuwafunza wafugaji wa samaki na kamba na viumbe vingine kuhakikisha ya kwamba ile process kama vile maziwa unapokamua, jinsi utakavyoyatunza mpaka yafike sokoni, mpaka yafike mezani kwa yule ambaye ni mtumizi ni muhimu sana. Na hapo ndio tunapata katika ile lugha ya kimombo tunasema post harvest losses. Post harvest losses itachukua different forms. Kwa hivyo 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 katika ufugaji wa samaki. Kabla huu mradi tulikuwa tu watu ambao tulikuwa tukiteseka. Tulikuwa utafiti wetu ni wa kuni. Tulikuwa tukichukua kuni kwa msitu na kupeleka Kilifi kusomesha watoto wetu. Lakini kuanzia huu mradi tumenufaika, watoto wetu wanasoma kupitia huu mradi. Kwa sababu kile kipato kichache ambacho tunakipata hapa, sisi tunafundishia watoto wetu. Shirika la KEMFRI limetutembelea na lengo la kututembelea hapa ni kutupatia mbegu ya kamba wenye wamekuwa wakitutatiza kwa muda mwingi sana. Kwa muda wa miaka 14 tumekuwa tukitafuta hawa kamba katika mfuo wetu wa bahari hapa karibu.